Oyi moreje kwara mogiro kamana jaku kitira mogi TV kaneno ka Nyasaye oyien wachoko chope chenro maro imore bang'e buch jopiny. Obro go mbaka gi wendo modhial mabro wuoyo kode ken dala ma Migori Honorable Eddie Okech mano senator ma Migori wadhi go kode mbaka mondo injere tend loch gwenge chalo nade gin kaka jomo chung ne ng'iyo kaka loch gwenge tiyo. Begise yo makare kaka senators koso yo manne mbaka modhi goyo e buch jopiny. Wantiere kae gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. There is something going on in our legislature. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive. Jatend piny Kenya William Ruto kwero jood bura makwayo jotela soya kokale komiti mag od bura. In Uhuru Park, we'll have a big screen in Dandora. We'll also have another big screen in Utalii area. Sirikal olando kuonde ma idhi ketne jopiny television mondo gine opich Harambee Stars gi Zambia kaka yor geng'o dhungruok mar ji e paw Kasarani. Bond terms that are commensurate to the charges that the accused persons are facing and also the value of the alleged stolen property. Diko makne gi bure doho e wi tiyo gi riekni e yawo simbe makambi ma M-Kopa uso ne jopiny e yor hola. Ero kamano dwe rinjo pachi ariya deka uchiel nono e kaka inyalo yudo wachaka ni weche manyien jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem mager ne jood bura mag komiti mag od bura makwaya soya kuom jotend county kata pisas mamoko mag serikal ni eka koro gindik report maler e wige. Ruto ne olose county ma Homa Bay kama nochopo mar riawa ayanga romo mar 12 mar tend loch gwenge. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. We now Kaulosi kinde yawa yanga nyasi mara 12 mar loch gwenge county ma Homa Bay. Kae ma jatend piny William Ruto owuok mager kod jo od bura magin jo kanyo mag komiti ma report yango ni kwayo mit bilie e kata soya mondo godho gi bor e kinde mag governors kata jotend migepe jogoro mungirore jokombe mag bod mag riwruoge mag saga mamoko ochopo nyim komiti go. I also must say the legislature must also be held to account because there is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Ruto okoni enti mamienu chilo kum jo od bura machiko lwetgi mondo chwadgi omenda e kage ndik lipot mamuol manyalo moro jok mochopo nyim komiti mag od bura go mondo ketgi orindi maliet e wi weche mag miwadhi kod kauting mag apisege. It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. All of us must act together. Ikineno, bende Ruto okwayo mondo do rang matut jok machopo mar kwayo barua mageng'o meko margi. E samo yudgi kod ketho man demichwal gi doho, kata makne gi bura. We have innovation that is only available in Kenya that allows a corrupt person or somebody who has stolen public resources or somebody in breach of law not to be prosecuted. Something called anticipatory bail. Somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted. This is a matter I hope our friends in the judiciary would help us answer. Bedeo yango ni MCS koro nyalo bonjo ni mar machiegni ni odhi keto koke chik machiwo thuolo ne MCS yudo aheri margi mana kaka jo od bura mamoko to ka gisetiyo. Ruto
bende oketo koke chik machiwo thuolo ne County Assembly e bedo kod teko mag omenda mag tayo tije mag County Assembly. Members of county assemblies can breathe some fresh air, that they do not have to work under the direction of the county executives. But I have also told you that use that independence for the good of the people. The County Assembly's pensions bill has already been passed by the Senate, that in the next couple of months, I will be signing into law the County Assembly's pensions bill into law, so that county assemblies will also have pension, just like members of parliament. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Higni 12 nyaka ne tend loch gwenge chakre pacho ka endi okenge mathoth osego gi counties. Kata kamano ywak to nitiere ni thoth chenro maromo siling bilion 400 mwinjo chwale counties pod ni lwet piny owacho mamalo. Jopiny opuoyo okenge ma counties osegoyo kata kamano thoth gi ywago rem mantiere e sekta mar thieth. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En higni 12 nyaka ne loch gwenge chak tiyo ayanga i pachoka. Karomo mar loch gwenge kata Devolution Conference ma higa ni obagi county ma Homa Bay ka thoro mar wach en rango yore mag jiwo ber ma oganda nyalo yudo kokalo kuom loch gwenge. Riwruok mar International Center for Policy and Conflict yango okenge ma loch gwenge osegoyo machalo kaka loko ngima oganda kendo kelo chenro mag piny owacho machiegni gi oganda. Loch gwenge bende osekweyo liet mar siasa kalore ni oganda sani ok gen dongruok mana maya e sirikal mamalo kende. Counties bende giwacho ni oseloso thuolo mag tije ne jopiny kendo bero uchumi mag kor gwenge ma osejewore kalore ni moko kuom chenro koro itayo gi counties giwegi. Kata kamano, riwruogno wacho ni nitie chenro mamoko ma owinjo bed ni timo gi counties ma pod itayo gi sirikal mamalo ka chenrogo kod mwandu mowinjo bed ni chwale counties nego giromo siling bilion 400 gino magiwacho ni duoko chien okenge ma counties temo goyo. Bende gidwaro mondo milos chike mabiro keto lai makare ewi chenro duto mowinjo bed ni chwalo ne counties kendo los chenro makare mag timo nonro ewi mwandu ma counties ntiere godo kod kaka itiyo kodgi kendo keto nyong'ong' jotije matiyo e counties. Moko kuom jopiny mane watwak godo po dongruok ma osenene counties kata kamano dwaro margi en ni mondo mi kik ketgi mana e bombe to chwalgi nyaka e kor gwenge. Wach mar devolution ni aneno kober nyaka nodonji wan gi a lot of improvement nikech yudo kaka wan jo Homa Bay County sani yudo ka wan gi lam orwako kamoro amora wan gi modern fish market nitiere. Orach ne na chiel ni kidhi e interior kocha to kuonde moko chuodho ma ok nyal neno, kuonde moko chuodho ma ok nyal luwo kata mana gi tiendi kendo kata mana gari ok nyal dhi. Bende giywago onge mar tije ne rawere ahinya te apise mag counties ka rawere ywak ni ok nywandgi e chenro mag dongruok kata obedo ni okenge moko osego e sekta mar thieth nitiere ma pod nitiere. Wan koka youth nitie ber ma waneno to gi ber ma ok wane nikech youths mang'eny gisomo to gionge tije to county ka bende nitie mana jok moko ma bende koro koma ma samoro winjore retire to weno joma tindo mondo mi wadonji office. Thieth aneno ka ok ber nikech SHA kuonde dhi kuonde moko ni SHA konyo kuonde moko konyo. Ute mag thieth aneno kosa losgi but koro nitiere man maina mag sem kaka dispensary matindo tindo ema gidwaro mondo at least oyawe gik machalo ka nderni mondo kete yath kaka chal kaka kidhi kuonde makamago kuonde moko yudo ka yedhe tin. Dispensaries kidhi tiyudo mana one nurse only to nurse achiel ji oewe osiptal dispensary mamagwa makaber to gima jo sirikal winjo time maino ogiwinjore gi mede sisters moko to gi nurses moko mondo mi thieth obed maber. Elimbe mare Maria Oromo mar ten loch gwenge jatend piny Kenya William Ruto singo medo jiwo loch kor gwenge ka koro sani osepodho paro mar chik ma koro biro neno ni counties oyudo omenda maromo siling bilion 415 e komenda ne ma en medruok mar siling bilion 28 kawuok e siling bilion 387.4 mane omi counties e komenda mokadho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Governors kod jotelo mamoko mane oyuore chak romo mar tend loch gwenge county ma Homa Bay okete lela moko kuom okenge mag dongruok ma counties osegoyo nyaka ne chak tend loch gwenge higa mar 2013. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich miwaler.
E kinde romo makamano, counties mopogore yudo thuolo manyiso dongruok ma gin go kaachiel kod chenro mamoko ma gitimo mar konyo bero ngima jopiny e counties mopogore, ka governors bende yudo thuolo mar golo pachgi e wi okenge mag dongruok mopogore ma counties ma gidhigo nyime mar konyo bero ngima jopiny. Our task is to make devolution work for all Kenyans, deliver equity, inclusion and social justice, closing the socio-economic divide, delivering on the sustainable development goals of leaving no one behind. Have looked at this county with the cynicism of Nathaniel, and they've always asked, what good can come from Nyanza? What good can come from the people of Homa Bay? And what good can come from the people of Luoland? Perhaps I might not tell them to come and see, but I will tell them to wait and see. Jakom Dul mar Governor Samed Abdullahi ne okoni wuotho kosebedo mayor kata matin nyaka ne loch mar koro gwenge chakre pachoka, kata kamano koni counties mathoth osegonda mar rieya kendo ginyalo kono moko kuom chenro mag dongruok matend loch mar koro gwenge osetimo ne jopiny nyaka ne chake gana 2013. In my view, devolution again I say has come a long way. The journey has not been easy. We've had policy, legal and administrative challenges that have threatened the very foundation of devolution. But I am convicted, I'm convinced here that counties and in general devolution has moved from strength to strength. Counties have recorded countless success stories that reveal that devolution is uplifting the lives and livelihood of Kenyans. Speaker Bura mar Senate Amason Jeffa Kingi bende nogolo twak mare kinde chak mar romo makamano kane okone telo mar loch mar koro gwenge pod okwak kod midhiero mopogore kamoting'o weche mag mibadhi. Corruption and weak accountability systems in some counties continue to threaten and erode public trust in devolution. Failure, regrettably so, failure by some governors to heed invitation by the Senate to come to the Senate to account for the resources placed in their hands not only erodes the good working relationship within the devolution family, but also is detrimental to the noble goals of devolution. Motelo ne chenro mar yawo romo makamano, jatend piny William Ruto bende noyawo log tich mar sirikand county tako gedo mag ute nindo mag jopuonjre maromo gana 2 mbalariany ma Tom Mboya e kind chenro mag dongruok mamoko. Romo mar loch mar koro gwenge mar 9 ma obagi county ma Homa Bay kandi koro gikone to yawo ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. E twak mare jatend piny okone sirikande oyekore mar dongo counties mopogore pacho kandi kong'iyo weche mag dongruok mopogore manyalo konyo bero ngima jopiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wacho donjo ne weche mag chan ni riwruok mataya adhula e Afrika CAF ogoyo piny Kenya fwai machielo mar omenda maromo milion 6.5 kaluwore gi rochruok mar arita kaachiel kod dhungruok mar johera mag adhula mane obedo e alap ma Kasarani e tuke Harambee Stars kod Morocco. E ote mar okinyi ma kawuono CAF nochiwo siem ni poni Kenya biro rem luwo chike mag arita moketi gi CAF to biro chuno mondo koro tuke mag Harambee Stars otere pewe mamoko ma Tanzania kata Uganda. CAF omedo ni Kenya onego jiw arita e alwora mar alap ma Kasarani kendo ne ni apeyni olor e kinde tugogo. Maendi biro mana ndalo manok kende tok CAF goyo Kenya fwai maromo milion 2.5 tok rochruok mar arita e tugo manobagi Kasarani tarik 3 dwe ni e kind Harambee Stars kod DR Congo. Kaluwore gi chike ma ochiw gi CAF e wi arita mar pap e kinde tugo e kind Kenya gi Zambia Jumapil mabiro, migawo mar tuke kod FKF olando kuonde makoro idhi keti television mondo jopiny ma ok bi yudo tiko mag donjo e pap one opirago e TV. Jafwambo maro Armstrong Osutwa miwa lero. Mana seche machuok kende tok CAF miyo Kenya fwai machielo mar omenda maromo milion 6.5 kaluwore kod dhi ataro kod chika riwruogno. Piny owacho chako chenro mar temo gayo dhungruok mabedo Kasarani e tuke mabiro. Jatend migawo mar weche tuke Salim Mvurya e tok mare gi jofwambo yango ni gibiro keto tesende mag neno chan kuonde mopogore opogore boma ma Nairobi kod alwora mare motelo ne tuke kind Harambee Stars kod Zambia Jumapil mabiro. Mvurya yango
Elap tuke madandora ma kinde ka kinde osebet ka itiyo kode tuke mag lig maduong' ma pacho ka ibiro ketie tesen neno chan ka jodak mango mongo kod alwora margi ibiro ketnegi tesen neno adhula to kalap tuke ma Kasarani kama chielo biro bedo e utalii kata Stima Club e chuny boma ma Nairobi. Tipo biro guru pak ne johera mag adhula ka jodak ma Jakaranda kod alwora mare biro neno tugo no alap tuke ma Jakaranda kata sen machielo biro ketie alap tuke ma Kibra DC. We will be creating a fan zone in Jakaranda where we'll have a big screen. We'll have a big screen in Uhuru Park. We'll have a big screen in which other place? In Dandora. We'll also have another big screen in Utalii area and also the area adjacent to Kasarani. So we'll have screens in 6 areas of the city. Vuria wacho ni sirikal oketo kenge kama oting'o medo arita alwora ma Kasarani kaka yo mar jiwo arita johera mag adhula, jotugo kod apisas mamoko kendo neno ni johera man gotiko mbudhi kende imibiro yienegi donjo Kasarani. And equally in those fan zones we will make sure that they are secure and safe. And therefore I want to take this opportunity to talk to my dear Kenyans. Chan is here, but we also need to ensure that we cheer our team. We go to the stadium when we have a ticket. Johera mag adhula korikwayo mondo bed kod horruok e kinde mag tukego kendo ni jogo maonge otiko mondo ne tukego wang' jowi kata tesendego kama chielo en ni mondo giwere gi timbego mag uso tikogo nyadiriyo. It is important to emphasize that those who will be allowed at the stadium will be the ones with the tickets. We are aware that also there are other people who have been doing fake tickets. We have talked to the ticketing office to ensure that we only have the valid tickets accepted. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kwa weche mag chani, Dr. Duncan Ojwang otamore yie gi welo mane otimne gi jatend piny Kenya William Ruto kaka jakom manyien mar duol makedo ne ratich oganda, the Kenya National Commission on Human Rights kata KNCHR. Ojwang ondiko boke ne spika ma od bura mamalo Moses Wetangula kolero ni ok onyal kawo lemuno kaluwore gi weche mage owuon mochich ni ok bi yiene tayo duol ne yo makare. Lydia Okeyo miyo lero. Banka na jatend piny Kenya William Ruto wale kaka jakom manyien mar duol makedo ne ratich oganda Dr. Duncan Oburu Ojwang otamore welo makamano. Maen kaluwore gi oboke mane ondiko ne spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kama wacho ni okang' makamano kao kaluwore gi weche moko mameke manyalo dhi ataro gi dwaro mag tijno ma ok nyal yiene okaw lemono. Welo mare no kwede gi moko kuom jogo makedo ne ratich oganda mane wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne orem rango weche mag kit chwech kaluwore ni jalup jakom mar duol no en dichuo kakoro jakom owinjo obed miyo. Ojwang bende jokede ne ratich oganda ne okwedo kagiwacho ni osebedo ka otiyo e tich achiel kod piny owacho mar William Ruto ma ok osebedo kod rito ratich oganda kaka dwarore. Dr. Ojwang man kod lony mararie weche mag chike kod ratiro man oganda osebedo katiyo machiegni ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto e higa mar 2022 en achiel kuom okinde mane ochung' ne jatend piny Kenya William Ruto e bura mane pingo yiero mare kaka jatend piny e domo malo chutho mar Supreme. Okang' makama koro dhi chungo chenro mar dayo dho jogo mane owal ne lemono mane owinjo chakre kawuono kabiro chuno mondo mi chak tim welo ne ng'at machielo ma ibiro dayo dhogi kanyakla gi ji amoko 5 mane owal ne lemono. Jogo mamoko mabende ne owal ne lemono ting'o Victor Ogwanglando, Selina Msuguti Seme, Clarissa Wuoro Ganda, Edward Katamangwea kod Michael Peter Otieno Okelo. Lemono ne odong' nono e dwe mar achiel higani bang' jakom machon maduno Roslyn Odede ne onindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Maswadi yu moro machuo kudogo bang' daka matin taneno kuse orote maru kaendi. Elder Charles Arogo wacho ni gineno Ramogi TV maler gi jo nwang' SDA duto maka kelo kabondo. Wacho ni giikore ni kiche margi machakore Jumapil mabironi. Erokamano ahinya Elder Charles. Nasema chielo bende nitiere kaendi waneno kaendi maendi Auki Dibo kani Ulanda. Wacho na mor gi Ruto kuom limo Nyanza. Yani Masai koni ema koro kel nwa dongruok moko
mondo emaombe wakwayo sani. Kamano ahinya. No kama makamu wacho ni Trevor Leaders tema moa Homa Bay Devolution biro dala na birthday tarik 22 dwe mar 8 kotelne gi waziri Opio Wandai. Neno kama chielo bende kirikani Trevor Mijataya ma Collins obuon kata kir mar chokora Kenya mangima. Wanenore mugi TV ka Homa Bay Devolution ler ka wuono wan kaka chokora ne wamor chiemo ne lich ombija kendo chokora mor mos na uma masiga wuod yogo. Neno kama na Enya Collins mane machielo bentire ka ndra mugi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor imore nyasi mar Devolution Conference ne pek maratari Homa Bay ka ndie kendo koro wakwayo mana ni governor marwa Honorable Gladys kod ker marwa obio keto Homa Bay obed mana city kaka Nairobi kod Kisumu gi Mombasa. Report mantiere maleta Kabondo ka ndie to en ni wawito jaduong' malich ahinya Hezron Awendo wuon classmate mara Mr. Harun Awendo kendo watimo mos ahinya ne familia no. Maendi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo mosiep governor Honorable Gladys nyarwa ng'aya mane kaka wacho erokamano ahinya. Waduogo bang' dakika moko matin to kapok adhi taneno ka ntiere machielo kendi mani Oraro wuod Nyasiaya Jama Binju Asembo wacho ni antiere ka ndie gi mama na Nyasiaya gi jaoda Violet Oraro mano nyaka buoch obera. Erokamano ahinya. Waduogo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Negin sigendni lakini aningine za mini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan ta tomo nyomnyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Introducing Wigo,
your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nero kamano kuom kitena Mongi TV kani jotije manie bore uruok mar tiyo tije kambi makeyo modhi Kenya Petroleum Workers Union koro wuok oko mar chiwo duondgi ewi gombo mar piny owacho keto kambi mar keyo modhi nyamburko KPC e lwet ji giwegi. Ka luoro ma jotije go ntiere godo en ni ginyalo wito tijegi ponono ni od bura opuodho okang' makamano. Nyakidi nigi ler mar wachni. Thank you, Chairman and Honorable Members. Odiochieng' mar adek mar winjo paro ewi gombo ma piny owacho keto kambi ma keyo modhi mag nyamburko pachoka Kenya Pipeline e lwet ji giwegi, tend riwruog jotije Kenya Petroleum nowuok mager ka giwacho ni gionge kod ng'eyo makare ewi okang' makamano moloyo to nengo mibiro kete godo e lwet ji giwegi. To the House, we approved the sale of KPC. No, I didn't say that. You said that this thing, you said about can the I clarify? Yes, just clarify and put it in the better way, because from the time the budget was passed in June, we're in August. Okay, we're asking about valuation. Just share a little bit. That we're asking, why do you come within a week without evaluation? The valuation that you have, that we have provided, is basically the net, the book value of this company as it stands today, which will not really be a key pointer when it comes to going to list this company in the stock exchange. Because what you will be looking at will be a forward-looking valuation. The business valuation that should be attained once it's done definitely should be much higher than the book value that we have. Yuak ma jotijego maduong' ne en ni kaponono od bura opodho okang' mar keto kambino e lwet joket mwandu. Gibiro lalo tije mekgi, wirani piny owacho tiyo matek maneno ni chenrono otiek mapiyo. E duoko mare, jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto nodok ne okang' mar keto kambi makamano e lwet ji giwegi, kowacho ni obiro konyo piny Kenya e yor hepo gope makinde ka kinde. Nomedo bende ni onge jotije mabiro lalo tije mekgi ponono ni chenrono opuodhi. We got that from the CS Mbadi, we got that from CS Opio and I. And Mbadi was very categorical. CS Mbadi, Opio gave us another version that nobody will lose his job. So what is the position of employees after the transition? This transaction, it's our intention that it should not lead to job losses. We expect probably, in fact, the company to do better and provide more job opportunities. Kipto bende noketne liet machiwo ler kaponono Auditor General ibiro yiene marango boke duto mag chenro maketo kambino e lwet ji giwegi kaka achiel kuom yore maketo elai kendo nyiso adieri ma chenrono ne jopiny bende. Auditor General checking the transparency, accountability of the whole system. The Auditor General has to look at all aspects. It has to be audited fully. So we don't see a hindrance at all of that Auditor General in terms of looking at the process. And what we are doing will be provided, and the auditor will ask for all the documentation, and that should be okay. We have regulatory requirements that as a commission we will be required to comply with. So we know what we're expected to do and we'll ensure we comply with the law. And oversight where any government agency, including consultation with the National Treasury throughout that particular process to ensure that we are following the law as we should. Motelo nema, jeten migawo mateko Opio Wandai, nowacho ni keto kambino e lwet ji giwegi biro chiwo thuolo ne piny Kenya yudo yuto mabup mabiro konyo e siro chenro mag sectors mopogore opogore. Piny owacho biro yudo yuto maromo shillings bilion 100 kaponono od bura opodho uso makamano. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jodak mar kar thieth Ayala e kaunti ma Siaya koro nigi geno bang' kambi mar Dominion Farms Limited mar joket mwandu mawuok Ulaya lando ni giseduogo kendo pacho ka endi ne tayo chenro mag alworano. Wuon kambi mar Dominion Calvinsburg Jess masani ni e pacho ka endi kendo mosebedo ka timo romo mag lalruok gi jodak ma alworano owacho ni en kod paro mar dok e kar thieth yano.
Bagjes mayande otimo dongruok mar pur e lowo mayala wacho ni ogeto dok kendo mondo mi ores alworano kolero ni jopiny osebedo ka manye nyaka ne wuog kanyo. Moko kuom jopiny mayala orwako okang' ma kamano. It has been stated clearly by the land commissioner and by the governor that they have no right to it and they will get off, and then the land commissioner will give the whole thing to the community under the Community Land Act. And then the Community Land Act has asked me to come back and do this. Wacho kadwa yie mondo oduog to upenjo wa taduogo puro kanye mangatuka wa nduog modi ti puothi munene wandiko petition norengo borengo as a governor no yie nu puodho kama ne Calvin nene ntie no mi list mane kod defunct county council machon. Akwayo ni jo siasa ma jothurwa, akwayo jothurwa un nyithiwa kendo unwege kendo unwetewa kikwago siasa moro mar riembo jaket mwandu wakel jaket mwandu siaka mondo mi wati maber nyithiwa nwang chiemo moindewa onwang kwene matime ohala mondo siaka county bonwang osur kuo kuom ofukewa nyocha one county ma wan gimane watimo ne wana consumers gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moronge lakini kalure kod effort mar governor wan kod Siriwo rice mill to kendo duogo mar Calvin enu pak maduong kabisa nikech wan sure no wadhi bedo kod kambi mar niang to mchele bende dhi medre. Ji adek omaknegi bura e doho ma Milimani ka itudogi gi ketho mar tiyo gi riekni mag okora e yawo simbe ma iuso gi kambi mar M-Kopa e yor hola. Achijego magin Jeremiah Njoroge, Marvin Wanguno kod Victor Kimani okwedo kethogo mag kuo kod tiyo gi mwandu mokwal kata obedo ni oboke mar doho manogol dwe mar 8 ne onyiso ni ne gikwalo simbe mag Samsung kod Nokia maromo Sh800,000 mag kambi mar M-Kopa. Kaluwore kod ler mar obila, ji adek go nomaki e duka moro e apaya ma Tom Mboya kaendi e Buore Nairobi ka gin kod simbe 5 mag M-Kopa e kinde mane gitemo yawo simbe go ataro mar chik. Doho miyogi rambun mar omenda maromo $1 million ng'ato ka ng'ato. On the 4th day of August 2025 at Intermark Business Center in Nairobi, Nairobi County, otherwise known in the course of stealing, deliberately, dishonestly received or retained 6 Samsung phones, made Samsung A13 of IMEI number 35715347719928, 1 Samsung S24 of IMEI number 8674040753309727, Nokia G15. We urge this honorable court to grant bond terms that are commensurate to the charges that the accused persons are facing and also the value of the alleged stolen property. Your Honor, we pray for a mentioned date in 2 weeks' time for pre-trials. Baswadi yu moro machuo kwa dugo bang daka matin kikidhi mabora inya. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lete kifunguu. Lete kifunguu.
We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolerate ailments. At least to kuona venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxic. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concerts, theme nights, theatre plays, comedy nights, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana *884# to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Oronyo chama tuke ni team mar Nyamanga FC obedo joloch e piem mar opich adhula mar Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament mosebedo ka dhi nyime kar chung' od bura manyatike e kaunti ma Migori. Nyamanga nogoyo Custom United gol 1-0 e final manogo Migingo Grounds e ward ma Miuru. Nyamanga oyudo kombe kod shillings 100,000 ka achiel gi uniform bende. Custom United to oyudo shillings 80,000 kod uniform ka Suba FC ma obedo namba 3 to oyudo shillings 70,000. Aneko FC oyudo 50,000 kaka namba 4. Young Boys, Pamba FC, Migingo kod Cherry ma obedo namba 5 nyaka 8 to mi shillings 10,000 moro ka moro. Patron mar Lawi Jaoko Foundation Lawrence Jaoko kanyakla kod Director Kenneth Matiba oyango lek margi etego talanta e alworano. Develop wadong talent mag youth. Mondo youth ma wan go nyateke ka be obedie gi thuolo ma ginyalo dhi go mpira kama chielo mondo gibi gikony go ji. Gikonyre go waketo mpira ni sa holiday ni mondo mi nyithindo mang'eny obie mpira giwere gi weche moko ma njore banono ma samoro wito nyithindo. Wacho ni namba 1 wadhi miyo 100,000, wadhi win trophy kendo wadhi miye uniform. Namba 2 wadhi miyo 80,000 ne wadhi miye uniform. Namba 3 ne 70,000 uniform. Namba 4 ne 50,000 kaachiel kod uniform. Motive marwa wa succeed as a tournament nikech mokuongo tournament ni nyokelo ale gweng
Namba 2 tournament ni scouts nitie kendo nitie nyithindo mokaw from various teams. Ne oloko gwenge yo mabor ahinya nikech nyithindwa kata man nitie nodong' oko sani gomba ni kar gimbe no onego bed ni gigiki ang'o gigiki this stage but gima ng'eyo ni lokruok obiro e gweng' ka mang'eny kabisa kaluwore gi kaka pesa modonjo e kor gweng' ka. Bas wadonjo ne chenro moro mar buch jopiny adhi loso gi wendo modhial Honorable Eddie Okech ni e dala ma Migori koko a Homa Bay sani kama nitiere twak mar loch gwenge mondo winjane ni to weche dhi kode nade. Wadonjo ne Okech, erokamano ahinya kuom miwa seche gi Eddie. Tapenji, tend loch gwenge ni inene nang'o, osetiyo makare koso oyo? Igocho esa maber kwa uwe tend loch gwenge kata madho ngere luongo ni devolution. En bura no endo miloso ga higa ka higa mondo ngini to okang' mage mwasegoyo e weche mag devolution. Koro sani wantie dala mar Homa Bay to achopo dala ma Migori nikech kiny warwako ker e dala ma Migori waratwak kode gi local leaders magwa to kachegro opinion leaders magwa. To ratil kaka kawuono ane ratil kaendi loch mar gwenge ni endi pod en gima purano ka pod jotendwa pod nyagore kode. Nitie counties go eko mosego okang' mopogore opogore e gigo eko mwawacho ni gin devolved functions. To nitie counties mogo eko ma bende pod nyagre mondo mi gibede kumochomo yo mondo pim gi jomoko. Koro chutho conference mwan go mar devolution mantiere Homa Bay kawuono nyaka chieng' tich abich kawuono e ker marwa President Ruto noyawe to rumo tich abich ka jakom kaachiel koda deputy president mobiro mondo gilore. Sani koro wang'iyo e devolution no endo ni te higa mokalo okang' mane mosego gi counties mopogore opogore e devolved functions mwan go. Mano ema ing'iyo maduong'. Ta kaka senator tapani pod wan gi challenges mang'eny kabisa ma wadwa ng'eyo. Mondo ming'e wan gi challenges mang'eny en ni ka loch gwenge nigi devolution conference mine no dhi mbele kamani to ere kaka connect gi japiny, ere kaka japiny kawe, be japiny mor kode, be japiny nigi ng'eyo kata gi interest conference madhi mbele no endo. Mane akipimo ni bende loch mag gwenge osemulo jopiny. Koro en conference mas scorecard mapani nitie counties matimo mabeyo, nitie moko pod ok tim maber ahinya. In kaka senator, jomoko seyo ni Auditor General pile ka pile golo ripode maricho kuom county to onge gimitime. Ang'a muno chik kao matek mibadhi matimore county in kinene? Okapani seyo senators ahinya nikech ng'ini tich senators mokwongo en ni nyaka gidhi gigore ne mwandu mar county mondo amalo mondo bi mwalo koni. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa e county, Migori County, Kisumu County, Homa Bay County, Siaya County, Kisii, gi kuonde mamoko. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa ka ok senators owuok modhi ogore ne pesa no malo kuwichone nikech gigore ne pesa no okang' mopogore opogore. Mokwongo senators gore mondo mi counties omed pesa. Kuom ranyisi, nyicha sirikal mamalo miyo counties te bilion 387. To sani endi nyicha senators ogore matek ambe kana achiel kuom joma mane nitiere gimiluongo ni mediation committee magore ne pesa go eko ma omedi ma koro pesa go koro chopo bilion 415. Mano kopogore gi pes mamoko mabende iluongo ni additional revenue mabiro gi pesa moa oko kuom pinje maoko. Kasto ka wasegore ne pesa mondo med gi pesa, kasto okang' mar ariyo en goro mondo pesa nendo wuok ka wuok malo kuno mondo chop piny koni e gima luongo ni disbursement. Kendo ni kose goro kuna pesa mose mi county pesa gi be sirikal mamalo kokalo duond gima luongo National Treasury be golo pesa go madhi machop kuom counties. Mano tich senators mokwongo matek mogu. General Costing ni bende
mano chalni wan gi chandruok moro matin gi weche mag mbui gi Senator Eddie Okech nogo kodwa mbaka ni loch gwenge osechopo kanye, mano twak matimore dala ma Homa Bay sani to nitiere Migori mondo nyiswa ni to en kaka Senator ang'o moneno ka nyalo lokore, to neno ka nitiere mitambo chandowa matin, wadhi temo manye mondo wagone kode mbaka mondo winje ni to in wuon tiparo nang'o loch gwenge ni tiyo maber koso ko ti maber. Mane chenro madwa ni wapenji sani mondo winje ni paro nang'o e wachno mondo ng'e ni loch gwenge osekonyo kosoyo. Papa ni Eddie chaki duogo kendo ni wacho wach mar senators mosegore ne pesa mondo mi odhi e county kapok chochni moro wuok matin. Koro ka senators osegore ne pesa modhi e county to kopo ni nitiere shida moro amora ma mowuok gi report mar Auditor General, to senator tichne en ni mondo ochor gigo eko ne EACC kata ochor gigo ne DPP, kaso DPP gi EACC kao chik mar luongo governors to ikawo ne atua moromore kodgi. Koro mano nitie kama teko ma senators ogike, to nitie kuma kod teko mar EACC ma koro nyaka kaw madhi mbele. To kuma senators okawe teko kaka mar impeachment, tapani senators osekawo okang' makare mo impeach governors kama teko gi oyiene mondo gi impeach governors. In kaka senator ang'o mineno ka ng'iko loch gwenge mogika en tabu mane magin go machando gi kabisa? Nikech nacha wuoyo gi Bishop Oginde ma en ja EACC to kona ni ng'eny gima timore ni governors donjo e loch gwenge to pachgi en mana mar kuo no kende gima tero gi kanyo. Mokwongo gima thago kaka koro waka kuom ranyisi gi mwango miluongo ni Devolution Conference. Gima ranyisi ni ok ochikore gi tir gi dwaro ma japiny ma samoro connection onge. Ineno ka pod nitiere gi gima ni show of opulence. Ineno ka geche madongo pod riemba ji obiro e conference gi mwandu moket mang'eny e conference ni endi. To ineno ka samoro the biggest challenge en niya devolved functions gigo eko momi counties mag sirikal mag gwenge gi eki mondo tim. Be nitie scorecard monya wacho ni iga mokalo osiptende wana chal kama ne gionge gi yedhe machalo kama, to iga ni endi mae gi mosetimo kaka counties ga government kara ni counties makama osekawo okang' maromo kama endi e gigo eko mathagowa e weche go eko mag ECDs magwa, to magi eki pod struggle gi ECDs machalo kama. Scorecard mar Devolution Conference onego bed ni bedo scorecard ming'iyo e devolved functions momi county government. Kuom ranyisi nitiere kawuono ne nitiere governor ma Murang'a mano temo ng'iko yango tie wach ni osetimo okang' machalo nade e weche go eko mag automation e revenue stream kata mag managing county. En kende mane okotemo wuoyo e gima dwaro ambatana gi gima itimo e Devolution Conference. But chutho onego bed ni Devolution Conference duto en ng'iyo kuma ng'ikruok moro mabede e gigo eko momi governors mondo tim kaka devolved functions, weche mag pi, weche mag ECD, weche mag TVETs magwa, weche mag nderni mag county, weche go eko mag yedhe mimiyo ji osiptende, weche go eko mag teyni mantie kor gwenge. Onego bed wabedo gi road map mondo wang'e ni gigo eko to chal nade. Koro kibiro e Devolution Conference to gigo eko ok oyang kare, jopiny ok nyal connect kodgi. Kaso mar ariyo en ni pimo ni pes mosebiro e kor gwenge gi eki be giromore gi maendeleo monego bed ni waneno e kor gwengewa. To seche moko bende mibadhi mantiere county onego bed ni nyiso ji ni yawa mibadhi gi eki gavana mane mosegore gi mibadhi motegno mondo mi one ni pesa mokelo e kor gwenge mag devolution gi odonje ngima japiny. Magi eki challenges mapod waneno ma okombatana gi Devolution Conference kaka onego bed obedo. To kata kamano nitiere counties moko ma samoro ose make strides monyalo wacho ni samoro osetemo mondo mi pesa matin magiyudo gitem gichorgo ngima jopiny makare e kor gwenge maggi. Nitiere joma wacho ni nitiere tije moko ma pod odong' e sirikal mamalo monego bed ni miyo counties gi pesa gi mondo giti tijno. To jomoko bende wacho ni counties gi nuore tije chal ka gima koro ben en mibadhi mochako dok mwalo kanyo. Ini nene nango kaka senator counties oikore mar kawo tije moko gi mondo wuoge sirikal mamalo koso nyaka kuong ng'ini counties gi tiye yo mong'ith mondo eka koro migi tijego? Ing'eni tije mag county go eko gin tije go eko ma katiba mondiko. King'iyo gimiluongo ni schedule 4 mar katiba ondiko gima ler ni nitiere tije go eko ma nyaka to tim
mana gi county to ok tim gi mwaluongo ni sirikal mamalo. Koro miyo counties functions maggi ok en decision minyatimo ni idwa timo mana kopo ni counties osetimo gimoro. Gin gima automatically nyaka imi counties. To tich mosebedo matek en ni samoro counties magwa nikech joma riembogi gin governors magi be gin josiasa. Samoro gikawo thuolo ni mondo gikaw functions mok maggi, lakini bo miyogi political mileage. Kata ni bo miyogi gichorne mbele kisiasa to gitimo kuom ranyisi. Basari ok onego bed ni county government chiwo, nikech basari madhi e skunde mag secondary kaachiel koda university, mago eko ok gigo eko momi county mondo tim. Pesa mimiyo county mondo tim onego bed ni loso ECDs mago mondo bed motegno to gi TVETs mago mondo bed motegno. Tango miyo governors kawo pesa keto e basari. Koketo e basari to nyalo miyo oyud scorecard kuom jaombulu mondo mi jaombulu chia moro mar gone ombulu ka idhi mbele kocha. Koro ino kawo county government function mar national government to timo to en pesa no endo mondo kete onego miyo go GP, kata onego kete go stima e kor gwenge kata chiri mag aswekra, kata onego bed ni okawo to ochulogo weche mag yedhe gi osuptende mag kor gwenge. Koro maendi e problem ni samoro nitie gik moko ma kokete pesa to bo miyo japiny paro ni otimone gima ber to ok en tijno mondo notimo. Lakini functions mag county government ok en gima mondo isayo sirikal mamalo mondo mi county government, nikech en gima katiba dwaro gi chik moro ma katiba mara mondo mi county government go eko tije go eko. Emeno ka sani nitie gazet manjo tim mondo mi tije go eko mag counties mancho pok sirikal mamalo miyogi oduognegi mondo mi giyie counties otim tije go eko. Kawuono ne un gi jatend piny Kenya, to gima malich ma jofwambo nomako kowacho en wach mar mibadhi e od bura kata gi joma nie komiti. En chenro mane manowuoye motegno e wach mar loch gwenge, in kaka senator mane winje? Ing'e ni no owuoye weche mopogore opogore e wach mag loch gwenge. Mokwongo en ni wacho mar MCAs magwa. King'iyo gima thago MCAs kabisa, nikech ing'e ni kopo ni senators osedhi mosombo pesa koa malo mokelo mwalo ka mondo governors otigo, ka gisetiyogo ka gitiyo koda gi mibadhi kata ok gitimo gigo eko mane gin gi plan mar timo, nitiere gima ne katibo keto miluongo ni county assembly. County assembly en od bura no endo machalo gi national government, machalo gi national assembly monego bed ni cheko governor, en ka chero mar governor pile ka pile ke kor gweng kaka MCA ong'e ni kano kete pesa makama mar pi, kano kete pesa makama mar ndara mo matin mipayo ka, kano kete pesa makama mag chirni magwa monego bed ni governor magwa loso. Koro MCA nyaka bed ni ema timo the initial oversight maduong' mogik itimo gi MCA nikech en e kor gweng oneno gige gi pile ka pile. Lakini MCAs magwa osebedo gi ng'ikni nikech MCAs magwa mondo mi ne giti tichgi nyaka chulgi pesa mana gi governor ema golo pesa e account to chulo county assembly, to en mochiko pesa mag county assembly. Koro nyicha senators obedo piny mokalo chik koluwore gi deputy speaker marwa miluongo ni Kathuri Murungi manokelo bill motegno ma senators support mokalo chik ni pes mag MCAs wate nyaka mi MCAs mondo MCAs kik chak bed ni girondo governor momo gi pesa. Mano chik manyo senator kalo to president no otiele sei kawuono mondo me chik no endo bedi. Mano chik mano wuoye mogik motegno mogik ni chik no endo koket kamano momiyo MCAs ochak cheko governors e yo makare. Mar ariyo en medo counties pesa manase wuoye cha. To mar adek en kaka pesa inyalo pogi e kind governors. Ngeni chon no gi kani pogo pesa mag counties gi to jine gore sawa sawa ke choche ni yawa pesa moa malo iyudo ka samoro jo Siaya yude matin, jo Turkana yude mang'eny, kata jo Turkana yude matin, to jo Kiambu yude mang'eny moingo jowetegi. Koro formula mipogo pesa e kind counties en gino endo mosebedo ka theko kabisa. To wang' ni endi kokale komite achiel mantiere miluongo ni finance and budget nobedo piny mabiro gi formula no endo ma make sure ni ji ka ji yudo pesa maber. Kuom ranyisi chon kane ng'iyo kata mana ratil mar piny to ing'iyo mana piny kende ok ng'i pi. Koro sani endi formula no endo ochako medo kata ni pi
ben geography mondo beni medo mondo medgo counties pesa. Koro gik makamagi eki wayudo ka Senate tiyo matek, National Assembly bo koro jiwo nikech koro president be support chikego eko mondo kal mapiyo piyo mondo pesa ma amalo kik dek ne counties. Lakini kata kamano pesgo eko pok oromo ahinya nikech nitiere weche mang'eny ma pod counties moko deal go machuno ni counties go eko chulo mana osara to ok tim weche mag development. Koro rais nowuoyo ni kaber onego bed ni functions go eko mimedo counties gi eki pesa moko bo jiwe igi mondo chop ne counties go eko yo maber. Nitie kode mogik mayiro ka samoro omi counties tije mondo tim to komigi pesa maromore gi tije mag nyatimo go eko. Kuom ranyisi kancha wuoye wach mag UHC miluongo ni Universal Healthcare Workers gido kogol gi a national function nikech health obedo devolved to migi counties to counties magwa poko mi payroll kata pesa momed mojiw gigo mondo gichul jogo eko. Koro maneno ka koro jogo ma Universal Healthcare Workers gi eki namba achiel ok chulgi pesa moromore kodgi. Namba ariyo gionge gima luongo ni permanent and pensionable payroll, bedo gima tek sawasawa ne governors. Koro magi gik mowinjo ka rais ne temo jiwo ni gik makamagi kosekel functions gi eki to ber ka pesa imedo mondo mi ochopi mondo function momi governors go eko bende omed pesa e wigi. Menda ang'a mono counties chulo jotijegi en wach mane? Nikech nitiere wach moro ma pending bills ni en gima osebedo kanyo higni gi duto. Ang'a mono counties chulo joma tiyo negi? Wach ma pending bills wasegore ne kabisa Trevor, kaka Senate, kaka an Migori County wasegore ne wach mag county mang'eny. Nitiere interest mang'eny mantiere wach mag pending bills. Mokwongo, nitie pending bills mane obedo accrued kata nobiro nikech governors mane okwongo tiyo mbele, governors matiyo sani. Masa moro mondo mi ing'e maber ni joma kamagi notiyo kata joma kamagi nokotiyo bedo matek sawasawa. Mana achiel kuom challenges ma governors nigo. Masa moro watemo matek mondo mi wajiw gi committee moro kaka counties moko nitie moseloso committee motemo kachero mong'eyo pending bills mag adier to gi moko mag adier. Mano nitiere challenge. Lakini nitie moko bende samoro mibadhie matamo gi chulo. Kuom ranyisi nitie cases mosenene counties moko ma samoro kida mondo chul pending bills mari tikwayi ni nyaka igol masoya kok ichuli pending bills magi. Ko samoro iyudo ka samoro nisedhi e ola moro miolo pesa kaka jatich moro matin mogik e county odhi olo pesa kamoro kata uso diende moro mondo tim tenda moro e county. To kosetimo kamano to iyudo ka samoro e value chain mar county kanyoendo samoro chief officer samoro joge governor moko kete ni nyaka chul 10% kata 20% kata 30% ni eka ichuli pesa ni. To samoro pesa no be koro onge go. Bedo matek sawasawa ne jomoko matimo tije mag county gi eki. Seche moko bende challenge nitie mar delay of funds. Masa moro iyudo ka samoro sirikal mamalo o delay funds, pesa odeko kata gi dwe moro achiel ka dweche moko ariyo. Koro pending bills go eko medore samoro theko. To mogik en ni governors bende gi problems. Governors maonge priority makia riembo counties mabeyo samoro gidhi to giketo tenders kata giketo program moko ma giketo na timo gima kama to gino onge budget en wuon. Oonge gi budget no endo, ogeno mane oboyiro pesa moko moro chulo to en motimo planning marach. Koro setine to pesa no endo onge go madango chul go gima kamano. Emomiyo kasa one of the things one wacho ka wuon e Devolution conference en ni ber ka governors ok ng'i mana pesa mawuok e sirikal mamalo kende. Gin go teku gi teko mar choko pesa kuom jopiny e yo makare. Koro nego bende giketo systems mamiyo kochok pesa e yo mapiny ka to pesa no kethre. Iyudo ka jomoko osetemo kaka governors moko osetemo mochoro pesa magichoko kata nyadidek. Kuom ranyisi Homa Bay County sani no kose grow mose gik over 1 billion to wuok mana e 400 million kuonde gi eki e gini mokalo. Iyudo ka samo counties moko pod struggle gi wach mar own source revenue monego bende gichoko mondo gi supplement kata gi complement pesgo eko mawuok malo. Magi achiel kuom gigo eko mathago weche mag pending bills monego bende timo. Kaso mogik nitiere pending bills mag okora
masa moro iyudo ka gik moketie system mano mi gamiluongo ni control of budget ok gigo eko michulo sama koro osegik e gimiluongo ni IFMIS kumichule pesa. Koro iyudo ka nitie mibadhi moko mabedo miluongo ni voiding ma ng'ato nokwayo pesa koni ni dhi chulo kontrakta ma kama to dhi chulo kontrakta machielo mano ok otiyo kata kontrakta machielo mano ma samoro ma en ok priority. Kasto mano tiyo mana gi pesa mang'eny chande to mare pod pile kendo pile kendo pile. Magi midhiero mang'eny ma counties pod neno nikech governors mopogore opogore to nego bed ni wabedi wadil kodgi mondo mi pending bills ochul jogo eko mosetiyo. Be usegole paro moro kaka senators e wach mar tiyo gomenda ma county ochoko kien kata miluongo gi dho ngere ni own source revenue, kaka koro Homa Bay miwacho ni sani koro nichoko siling milion 400 to sani osekadho 1 billion gi wiye. Ang'a mono gi chik yie ne Homa Bay mondo milion 600 mokaono otim go dongruok mage? Gisani actually chiko yie ne gitimo kod gima gidwaro gi plans maggi. Ing'eni nitie kata lwenye kind senators gi governors manodhi kata mana e od doho ma od doho ng'ado ni senators nigi teko mag cheko pesa go eko. Chon ne governors ok yie ni senators cheko pesa go eko nikech ne giagiu ni pes mag timo on source revenue senators onge gi teko mar ng'iyo oversight maggi. Mae momiyo wanyisi pile pile ni jogo eko ma are most important e sirikal kod gwenge gin jogo miluongo ni MCAs. MCAs digo teku mar oversight mar ng'iyo kata pesa michoko e kor gwenge gintie kor gwenge go eko ma kendo MCAs koyudo ni gavana nigi makosa ginyalo kata mana impeach governor ma giriemb governor e tich. Koro onego bed ni wasiro kendo wajiwo kendo wategu MCAs magwa mondo obed gi nguvu manyalo miyo gibed gi oversight motegno e pes duto te mabiro e county kod en pesa mochok local kata ma national. Keche senators ncha samoro ibedo gi tich matek ahinya wach mar on source revenue ka governors moko agiu ni mago ok onego bed ni senators audit kaluwore gi chik mar katiba, lakini ber ni od doho to nyiso ng'ado ni onego bed ni senators koro cheko. Koro sani kwadhi mbele koni endi ibedo ka koro pak gi pik mag senate mag standing committees mang'iyo weche go eko mag mibadhi mag counties kata weche go eko mag executive mag counties gin committees go eko dhi chako timo motegno mondo mi wa make sure ni wa audit ni kose ka on source revenue osebedo audited to wachako waneno kendo ka be gitiyo kodgi e yo makare. To chik ben tiere yo motegno senator manyayo kwe e kind jogi kata miyo ginyalo tiyo kanyakla e kind MCAs gi governors gi deputies magi, governors gi senators. Wachaka nen gi MCA gi governors. Tiere governors mayuak ni kaka chik obedo miyo MCAs chalo jomomako gi mateka maka ok gigolo pesa moko ibuogi mana gi riembi igoli oko mutai bero koro kericho kuchocho ni koro karach to kare county ni obed dissolved. Ang'o minyalo tim mondo mi jotelo gi otiye yo makare ma ok nya mibadhi to bende okel sigu moro kata sadha ma ok chomo kuro? Mana kaka nawacho Trevor en ni gima kelo chandruok kata midhiero e kind governors gi MCAs mokwongo en control ma pesa. Chon ne pesa kobiro e county koa malo e sirikal mamalo nyaka msach MCAs ng'ama ne golo ne en governor ema nigi kifungu magolo pesa no endo. Midhiero no endo watieke kawuono chuth nikech waketo chik kaka senators ni mondo mi pes mabiro e county mag governor gi CCs mage kete account gi yore mag MCAs bende omigi yorgi makoro clerk mar assembly kaachiel koda speaker ema riembo pesa mar MCAs. Mano miyo koro MCAs ok depend kuom governor mondo omigi pesa. Koro governor ok mak lwetgi mamon gi tiyo tijgi. Masani ka MCAs ok tiyo tijgi malong'o to mano koro gibedo gi nyawo magine magikelo. Mano midhiero mokwongo. Midhiero mar ariyo e kind governors gi MCAs en allocation ma governor timo mondo mi odhi e kor gwenge miluongo ni wards. Iyudo ka samoro governors moko ok ket pesa moromore gi wards duto. Iyudo ka samoro wards moko governor moro kete pesa mang'eny malo wards moko. Koro nengo be mana mino ka koro MCAs moko ywak ni yawa kare ber ka dipo ni oket gimiluongo ni ward development fund kata ka onge ward development fund
to ket chik moro masani purano ne od bura mar Senate oket chik moro niya 30% mag pesa mabiro e county nyaka keti yori kata opog thenge mondo opogne ward ka ward pesa moro more kodgi. Mano ing'eni nyalo miyo development odhi e ward mondo ing'eni kopo ni ward moro okoro development e higa ma pesa okele to ng'ami penjo ok en governor ichako gi MCA ni yawa ne wayiero to ok tinwa ka goyro ka samoro kata kuom higni 5 county machalo kaka Migori county kin gi billion moko kata 12 madonjo e county e yore mopogore opogore e yore ma malo e yore ma bende samoro additional revenue moro biro World Bank okelo pesa moko nitiere on source revenue ka in gi higni madhi higni 5 manyiso ni almost in gi 60 billion no billion 60 no endo dwani kane ber ideally kisegolo kana wach kana igolo billion 4 mikawo billion 4 ngendo tiketo osara michulo ji county te nyaka MCAs nyaka jotije mag county dong billion 8 mar development kodong billion 8 mar development to in gi wards 40 e Migori county to nyiso ni billion 8 modongo eko onego bedni kit none piny to onego bedni at least every ward million moko 200 odonja ward ka ward mondo nyasiem e ward moni ya ward ni endi tano ka million 200 moro donjo ka onge to ng'ama kungo tho ma elwet japiny en mana MCA ke chimo penyo ni ang'o development ok bika koro gima MCAs yogo maduong' kabisa en equitable development kata equitable distribution of resources mobire county madhi e wards maggi gini kelo tulo e kind governors gi MCAs kech MCAs kose yier jopiny neno ni gimeja kel dongruok to gikelo madongruok ka gitimo oversight makelo dongruok e kor gwenge maggi mag ward go eko magi problems maduong' madongo kabisa kaso mogik en na weche mag mibadhi e executive gido kasa mo mibadhi ng'eny gi governors moko to ka MCAs openjo to ni kumalere koro lwenyo chako kende kinde kanyo endo to samoro MCA onge gi pesa manyagore gi governor e yo mopogore gi mana yo ma chik dwaro koro weche adek gieki e weche mathako governors gi MCAs kabisa. Ang'a usemono kelo chik moro manyalo konyo governors kod jolup maggi. Waseneno kaka yuaruok moro nowuok Siaya koni ma jalup governor Dr. Oduol ok osetiyo higni 2 to piny oling' aling'a ka gima onge gima dhi mbele. Ing'eyo gima timore Trevor en ni dho ngere luongo ni you cannot legislate bad behavior. Ng'ama timbene richo ok inyal keto ne chik malos timbene obed maber. Kech tim maber chakore gi siasa marwa kigoye kimanyo jalup mag governors. Jalup mag governors tijgi ondik maler e katiba. Tijgi ondik maler e chikno miluongo ni County Government Act. Ondik maler ni jalup governor en ng'ano endo mabo timo assistant work mar governor. Tiende niya mana kineno deputy president en otimo tich mag assisting the president en the principal assistant mar president e kaka jalup mar governor en the principal assistant mar governor. Shida mwango maduong' jaduong' Trevor en niya governors ka pick jolupgi ok gi pick gi kaluwore gi vision mag share kanyakla kata kaluwore gi lek mag ngo achiel kanyakla ne jopinygi e counties maggi. Governors magwa yiero jalupne kaluwore go mbulu ma jalupne dhi miye. Kuom ranyisi kiwuok Homa Bay county tiwuok e ot matin to samoro jalupni romo no wuog e dala mar Karachuonyo kech Karachuonyo endo e oganda mang'eny samoro wuonge gi lek ma un go kanyakla tiyiera yane jalupni kamano. Kiwuok Migori county tibedo ka seche tudo te governors machung' te ka en governor ma jaluo mowuok Rongo Awendo kumachal nade to bo yiero jalupne ka wuok e dala mar Kuria not because jalupne no endo gimakore go e ratil mar paro kata ratil mar lek mag go counties maggi to yiero mana governor endo kaka olalo modhi go oyudo ombulu ma jokuria to mano timore kuonde te e Kenya mangima mondo mi ji oyudo jalup mana makonyo gi ombulu ok jalup magin go e paro maginya konyore go gi jopiny. Mane shida mwango maduong' ma inyalo kaka inyalo kony
pod tamre gi nono nyaka bed good behavior to mano be gima no ka bende nothago rais marwa Ruto kech rais marwa Ruto nodhi okawo deputy president magionge gi para achiel miluongo ni Rigathi Gachagua nokawe to kawo jalup mana mondo miye ombulu mawuok e got kata mawuok Kacharabuon kocha dala mar Central lakini ne okawo ng'ama giwinjore gi paro ni yawa ka onge kata ka nitie bonyariore paro ka assistant mara mondo waket Kenya odhi mbele. Mano e gima duong' ma nyaka koro walose siasa wa ma Kenya ka to gi siasa wa ma kor gwenge ni ere kaka wanyalo keto deputies ma understand katiba to winjore paro gi governors maggi mondo ka gidhi to gin two pair of people manyalo dhi mabedo gi lek machal ne jogegi gi jog kor gwengegi. Mano shida maduong' mantie. Senator ka donje koro wach mag siasa mabe imbe semulo kanyo matin nitiere chochni moro ei ODM kani to udhi chung gi jatend piny Kenya William Ruto kosoyo duond chama marwa mar ODM luwore gi jotend ODM manigi chik mar katiba mar ODM mamiyowa chik kaka wandike e nek marwa to tuon wach duto te bedo gi jatelo miluongo ni party leader mar ODM. Party leader mar ODM osewuoye wach ni nyadidhigni. Jaduong' Raila Amolo Odinga osewacho ni gimomiyo wan gi jaduong' Samoei Ruto ma president marwa mokwongo en mondo mi wa make sure ni piny mar Kenya ok opogore kaluwore kaka higa mokalo nobedi. Higa mokalo nogik kuma piny makara jogo eko ma jo army kata jogo eko ma jo lweny ne nyalo kawo piny mariembi kaka Sudan, kaka Somalia, kaka Liberia, kaka Libya, kaka Ethiopia, kaka DRC Congo. Ne ogik kuma kwatang' to nonya bedo gi piny manyaka dhi civil war. Omiyo jakom no wabedo go piny mogo mbaka kama PG marwa mar Azimio maduong', PG marwa mar jo ODM te mwakoni yawa ka indikoro thuolo donje ko ibaro ko kosipuko cha wawacho ni kwa kaber to wadonje endi mondo mi Kenya stability mondo mi Kenya steady environment mar timo ohala mar bedo gi kwe mondo mi at least ji ochop 2027 ji chako go ombulu e ng'ano endo magidwaro. Koro jakom Raila Amolo Odinga osewacho gini endi nyadidhigni ni wan kaka jo ODM wan e sirikand ni endi mondo mi piny obed motegno gi kwe wasir sirikand jaduong' Ruto mondo mi piny obed gi kwe mondo mi piny kik barre e weche mag dondruok gi weche mag koko manya ketho piny mapane mano en agenda maduong' moingo agenda moro amora e piny moro amora is a patriotism mapok aneno nikech a very difficult decision. Koro wan tie kanyo endo nyaka 2027 kochopo 2027 to kaka party wabobedo piny e bwo jatendwa Raila Amolo Odinga kwang'iyo ni piny dhi kanye kaluwore gi gimwandiko bende piny e winjruok marwa ma e kindwa gi sirikal mar UDA kata Kenya Kwanza. Koro kaluwore kaka gigo kotimore wabo decide ni wachomo kuma chal nade. Ntiere wach moro maliekore Senator ka koro watieko ni wang' ni jalup jatend piny Kenya dhi wuok yo Nyanza koni. Umbe osego mbaka ni koso mato mbaka migo mane bunge la wananchi ka. Mago ng'eni mbekni ma wawacho ni wano kwan ng'eni kama wantie kama koro edi muok ji nitiere kama koro jotend party nitie okwago propaganda. Party maro mar ODM poko wuoyo ayanga kata mar position mar jakom poko wuok ayanga e wach mar 2027. Sani endi jo ODM kata ma jo Kenya Kwanza kata ma rais owuon king'iyo kit rais gi kit jakom pachgi timgi wuodhgi gi gimoro ma gitimo oambatana gi making sure ni japiny sani inyalo kony nade. Mane mino kasa Kenya duong' Samoei Ruto wuothe kor gwengewa pile ka timo projects. Ido kasa moro kaka wantiere Mabei nitiere chirni miloso kuondego eko nitiere ndeni miloso kuondego eko kidhi e dala mar Siaya en kamano dala ma Migori kaendi sani koro stadium osechaki nitiere
gik mang'eny miloso dalawa mar Migori kani nyaka chirni go eko, nitiere nderni miloso, nitiere kuonde te e Kenya mangima. Jaduong' Raila Amolo Odinga gi Jaduong' Ruto owacho ni sani endi gima thago pachgi, gima monogi nindo, gima miyo gichiewo gokinyi en mondo mi gitine jopiny, mondo mi jopiny oyud lokruok e igni modong' matin mwan go 2 kapok odhi e yiero gi eki. Mago e gima thago jo ODM, to mago be e gima thago riwruok ma jakom gi riwruok margi gi Ruto ni endi. Koro miyo wach mar 2027 pok obedo chunywa ahinya kaka jo oganda mantiere e broad based government. Ok en gima thago pachwa ahinya. Gima thago pachwa sani endi ahinya en golo midhiero, golo chan, to gi golo ignorance ma japiny nyalo bedo go e yor go eko mag timo ne jopiny project maneno. 2027 kochopo gibo miyo wachi kaka wachomo kukum wachomo. Wach mogik miwewa go Senator Sakoro mayo wang'wa. Governors sani endi romo e Devolution conference. Gibede ni ma endi en kuma ginya bede piny mondo gipar gima omiyo jopiny noyierogi, mondo mi gipar gima omiyo katiba omiyo gi teko mar tiyo gi pesa jopiny moa malo. Akwayo governors magwa ni for once ging'e ni pes mabiro e county magwa gi eki gin pes malong'o matamre gi nono manyalo loko ngima jopiny. Giyie giti gi pes gi eki maber, gikony go jopiny mondo Devolution conference kik bed kuma ji dhi nyisore kata dhi chiemo kata ji dhi nyiso teko mar governors kata teko mag sirikal. Devolution obede gimoro niya, teko devolution en ni pesa mwa oro e counties magwa chopo kuom japiny ma e kor gweng'. Mano kende e gima nyiso ni devolution tiyo, ok gik mwatimo madongo dongo mag opulence ma ji nyisa gi mtokni madongo dongo ma ji riembo gi TV madongo dongo mwan go e conference gi eki. Obede ni maendi kama ginyalo reflect kaka governors magwa ni ang'o ma ginyalo timo ne jogewa e higa achiel mabiro, to ang'o mosetimore higa mokalo ni endi madebo ni wan kaka senators gi jopiny duto wanyalo riwo lwetgi mondo mi wajiwgi gitim maber moloyo nyisruok ma onge gi dongruok kuom japiny. Erokamano ahinya Senator. Mano Senator Eddie Okech Muok Ratego, mano Senator ma Migori kuwuok kodwa ka entiere dala ma Migori, nye gine dala mar Homa Bay kama tend loch gwenge twak dhi e mbele sani. Senator, erokamano ahinya kuom wasichegi e buch jopiny ka endi. Mane kamolore chenro maro mar buch jopiny ka nitie kaka Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko maro, to kapok wadhi taneno ka Philip Chieng men the youngest guy in Africa, mano guy ma jimo Nyakach. Wacho nyagoyo erokamano ne jotendwa duto ma Nyakach kuom chung' kod anyuola mane owito wedegi e accident ma Coptic roundabout Kisumu. Wakwayo kaka elders ma Nyakach mondo kwe obedie chieng' ma jogo mosenindo idhi iki, mano ngeso tarik 16 ma Guy Philip Chieng mar jimo Nyakach, and the youngest guy in Africa. Bas mane kama weche chenro maro mar buch jopiny. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka endie. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandeng'o panga jo Nyakach, dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber joka.